isebede pinyni, iseneno kaka gige ringo, yamo ringo, bedo maliet samoro ma igoro wacho ni ka en karwa, ka wane ma wane gi duol, ka stronghold wa, ka koro wacho ni MDG gi ema nigi stronghold. Ka stronghold wa, ok owinjo bed nubiro ka nikech biro miyo mbiwa mar dipo ni luo ma josiasa, jotelo, okara josiasa kende, jotelo ma kaluo ochako neno ni nitiere gimoro mowinjo bed ni koro giketo thenge. Okay. Aparo ni kadwa duoki chien matin. Ka wachako since independence, ing'eni ne wan gi two political powers. Ne en mar Jaramogi Oginga Odinga to gi Tom Mboya. And Tom Mboya was killed tarik 5 dwe mar 7 1969 kaka koro wan odiochieng' ma kawuono. And ne nitie pogruok e kind ji ariyogi politically. Ma Tom Mboya ne fwenyo ni before Tom Mboya died, jowa nokuwe dhok achiel. Nikech Tom Mboya ne chalo kaka spy mane kawo weche tero ne jokikuche. To after the death of Tom Mboya, kanye mane jowa realize go ni riwruok kare ber. Ma from that time up to date, pok ne wapogore. Wasabedo mana gi madowa e iwa. Madowa nyiso nang'o? Jok moko ma samoro ng'eni nitie jok ma nyaka pingi. Jok ma nyaka pingo oganda. Mage madowa wasabedo kodgi e iwa. But pogruok moro malich to pok ne wapogore. But gima timore sani, aneno kok waneno matut. To kama ne Tom Mboya ne nitiere cha, ema wanyalo doke. Gimomiyo awacho machalo kama. Ing'eni ok ni wang'eny ahinya wan kaka oganda Luo. En mano wasabedo kwa owacho dhok achiel to kendo wan mwago kok ahinya. Mane momiyo kata mana jomoko kadwarowa to ng'emale ni kariwora gi joka tabiro yudo konyruok nikech kopo ni wach moro nitie to wan ma wan laod moingo kabila gite. To kata independent mar pinyni ing'eni nokele magi ji ariyo, Jaluo gi Jakikuyu. En mana ni ich lit ema nomiyo atwara otamwa e gini. Emomiyo gini wan pok wayudo. Koro mondo wakonyre kaka onagi. Yes. Mondo wabed relevant politically and economically. Nyaka wabed ni wawacho dhok adi. Kendo wariwore mok wayie ni ng'ato pogowa. Ing'eni ber tedu agulu achiel ote moloyo tedu agulni mopogore opogore. Ng'ato nyalo liwore maket sumi agulu moro. Kamano. Kata ng'ato nyalo chwak molo nyawadgi. Mayuak moro bedi. Agulu moro nya bedo maliet moingo nyawadgi. Koro anaparo gima nyalo ywago ne oganda. Yes. Nitie mana kaka wacho ni wan gi madowa moko. Makata abiro wuono mwesemewa ni en bende oduog mana koni wabed tedwa mana agulu achiel. Koni e kure. Kikuye. Ng'ato awinjo ko wacho ni jowa ni pok opogore. Yes, pok nwa pogore but ne nitie weche moko e iwa kata kuneno sani kaka piny chalo. Wan gi weche moko. Ma weche gi nyaka wabed piny kaka oganda, wapim wach mondo walos gi mondo wawuothuru kanyakla. En wach mane miwacho Helton? En wach ma sani 2026, en wach ma 2027, koso en wach ma 2032? En wach mane miwacho sani nyaka koro ji chak wuotho? Ineno. Ing'eni for the first time igani mwadwa dhi ombulu ka Jaluo onge ng'ama ochungo. Ma wan ing'eni wang' ni ng'ama buogo waonge ni wadhi wewu kwa dhi miyo ukura. Wan ma wang' ni dwarowa. Yes. Kata jok moko winjo ni kapo ni okutimo na kama ta wuok e ODM giwuoga nikech watu to waonge kodgi giwach. Wan waloso mana mbele kucho. To mbele kama waloso no wachake mana sani. Ok wanyalo loso mbele ku wuoth ma kinyo ichako mana pango kawuono kata wuoth ma next week ichako mana pango this week eka biro dhi wuoth no ma safe. Koro mbele kama wabiro dhi echa wan gi awuoyi 2027 itonge chuno ni kwariwore kaka oganda to wabiro riwo oganda moro. Kasto kwariwore oganda moro to wanyalo loso sirikal.
kasto kwa saloso sirikal nitie gik ma wabe wanyalo yude sirikal no dongruok kako ganda kwa loso go 2032 nikech 2032 wan gi chuo wan gi yawuotwa ka ma osechako gwetho neno Mbadi Nyang'o konu ni ikauru 2032 ulosa uru abiro timo ang'o abiro dwaro gimoro Yes. Koro mago yawuotwa mabas 2032 samoro ging'iyo ni en wamany gimoro mbele kanyo koro mane gima timore sani. All right. Yeah. Olale ni wacho wach moro. Ing'eyo